Jodak e kaunti ma Busia kwa mondo ka okumba mar thieth mar NHIF kaluwore ni thoth jodak go onge nyalo mar chulo omenda mag thieth ka gimanyo thieth ahinya to ute mag thieth e kinde mag tuo. Magi onyiedhore nyasi mar thieth mane obagi od thieth manyien mar Brimax e boma ma Busia kama oganda mathoth maonge kod nyalo ne chopo mar yudo thieth. Mar oganda man gi rem mopogore opogore nochopo ka mondo yud thieth manono. Chenro matero yawuoyi matindo nyangu bende ne dhi nyime ka. Gikone to mwandu mopogore opogore mag thieth kama oting'o kar thiedho jotuo moheore mane onge ute thieth duto mag piny owacho e kaunti ni koro yudore. Oganda gi koro ni kod geno ni wuoth maboyo makinde ka kinde ka gimanyo thieth e bombe mamoko kaka Eldoret, Kakamega kod Bungoma koro biro dok chien. Thank you. Major challenges of Busians, especially on health issues, has been fetching a long distance to Eldoret, more referral to equally Bungoma, life care, and it is equally a private hospital. Many people have had challenges of transport, and especially when somebody is weak, very sick, and unable to move. Babu, ninajua wauguzi wa hapa wanaenda kufanya kazi vilivyo kwa maana tumepata sile vifaa ambazo sinahitajika. Jotuo mawuok e piny libamba ma Uganda mahinyo manyo thieth e pacho ka kendo kelo dhungruok mar jotuo od thieth mar Rufaa ma Busia bende koro ibiro migi thuolo mar yudo thieth ka. Tumefungua Busia baada ya udadisi wa muda. Tumeangalia Busia ilikuwa county ambayo tunasema ni rural counties, also cross border county, yenye facilities kama ICU, HDU, CT scan haziko. Kwa Western, kwa uzuri nimepata Busia, nimechagua kwa sababu ya boda, ndio tusaidie wale wako ngambo ile nyingine na wale wa hapa Western, sio Busia peke yake lakini na jirani zote. Gavana machon Masia Cornel Rasanga koro dwaro mondo piny owacho mamalo oneni okuma mar thieth mar NHIF tiyo makare mondo konya tamalo maduong' mar jotuo maonge nyalo. No, this is a very good mitigating hospital in this particular area. I believe it is going to go a long way to help the residents of Busia. It is on the international highway. The NHIF system should be made to work. Should be made to work effective, so that the people who are at the bottom, the so-called bottom up, can work. Simfroz Okinda, Ramogi TV.